Haleluya! Erokamano mathoth kuom seche machalo kamagi. Ijaneno mara kuom thuolo ma Nyasaye omiyowa odiechieng' makende. Miyo arwaki e wach Nyasaye ma kawuono mondo mi wawinjie gima Nyasaye ochanonwa. Adwaro ni mondo achak gi dwoko ne Nyasaye erokamano nikech o Nyasaye mang'won, o Nyasaye maber, oseritowa juma mangima kendo wachak waromo. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ayalo e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. En kanisa mantie Nairobi kamoro ni Njiru. An e branch ma Njiru. Kichopo Njiru, Kangundo Road kanyo, tok Ola petrol station ema wantie nikech wan gi petrol, wan gi Ola achiel kende Njiru. Kanyo ema wantie, ema Nyasaye omiyowa kama walame kendo wapake kendo wadende. Mi aduoko ne Jehova erokamano kuom miyowa thuolo makende, kuom riti janeno mara. Kuom mano, duong' kod pak nodog ne Nyasaye e polo malo. Adwaro ni mondo adhi e wach Nyasaye to adwaro ni mondo asom e buk mar Johana. Johana, samoro ji penjo ga ni to aa kanye? An aa Ndhiwa sub county, kamoro ni Kanyikela, mano e Homa Bay county, Rangenya school. Koro kanyo e dalawa ka jaduong' mane osenindo, Rufus Agola Boy. Adwa ni mondo asom e buk mar Johana, barua mar Johana mokwongo, achiel matindo ochiko, mondo mi wawinj ni to Nyasaye wacho nang'o kodwa seche machalo kamagi. Wasom kaeto walam. To to kwahulo richowa, en jaadier kendo en makare, omiyo nowenwa richowa kendo nopwodhwa kuom tim duto ma ok kare. Wanwoye kendo. To kwahulo richowa, en jaadier kendo en makare, omiyo omiyo nowenwa richowa kendo nopwodhwa kuom tim duto ma ok kare. Nyasachwa, waduokoni erokamano kuom kinde makende misemiyowa, kuom thuoloni mondo mi wachak wabed e nyimi ka wawacho wachni kendo waporo wachni. Alamo ni mondo igwedhie ng'ato moro manena kamoro, kamoro amora ma entie, obed ni en e ode, obed ni en e hotel, obed ni en kama nade, to onena kawuoyo kendo awach wachni e TV Nyasach kwe. Alamo ni mondo mi igwedhe kendo itimne maber. Pare Nyasaye, nikech Nyasach ndalo duto. To duong' kod pak noduogni e polo malo, e nying Yesu ma Jawar. Amen. Daher mondo mi iwach ni Amen. Adwa wuoyo e wi wach maketo ni wuotho e adiera. Wuotho kod adiera. Iwuotho ka in e adiera. Muma wasomono en barua mane ondiki kod Johana mane achiel kuom joote mane wuotho kod Yesu. Jogi gin jok mane owuotho kod Yesu kendo ne Yesu oyudogi ka wachni ne ok ging'eyo. To Yesu kane oyudogi mane giwinjo wach mane Yesu nigo to ne giyie ma giluwo wachno. Kane giseluwo wachno to ne gineno ni wachni kare en adiera to ne giyiego. Miyo wach Nyasaye seche machalo kamagi bironwa Ka koro ng'at Nyasaye miluongo ni Johana noseneno gik moko kaka timore, noseneno weche te kaka wuotho. Nowuotho kod ji, nowuotho nyaka gi jok mane iluongo ni joote. Jok mane wuotho kod Yesu, mane oseneno gik mane Yesu timo madongo. Sama ne Yesu chiero Lazaro ne gintie. Yesu ne puodho nyaka jodhoho. Jogi ne nitie kanyo. Nochango nyaka jok mane nigi tuo mar athany. Muofni ne neno. Nyaka jok mane itegi odinore, itegi ne yawore, kendo ne giwinjo wach. Miyo jogi noneno gik mane timore kane giwuotho kod Yesu. Ma giyiego ni gigi to kare gin adiera. Kendo wan joneno kuom gik matimore mosebedo. Kisomo Injili mar Johana mowacho ni gik ma nondiko ne ok ondiko gi te nikech ne ondik gik mane Yesu otimo te. To ne ok oyud buk minyalo ma ginyalo donje te. Omiyo ne giyiero mana mane timore madongo mane Yesu timo mondo mi ji oyie ni kare Yesu ne Wuod Nyasaye. To ng'ama oseyie kuome Muma wacho nang'o e buk mar Johana adek matindo 16, Injili mar Johana ni to ni to ni to nikech Nyasaye nohero piny ahinya omiyo nooro wuode ma miderma to ng'ama oyie kuome kik lal to bed gi ngima mochwere nyaka chieng'. Matiende ni kare kare mana ng'ama oyie kende ng'ama oyie kende manyalo bedo gi ngima mochwere nyaka chieng' to ng'ama ok oyie to kare ok nyal bedo gi ngima mochwere nyaka chieng' nikech Yesu nowacho niya ni to ng'ama ok oyie en to nokuong'e. Matiende ni kare onego wayie kuom Yesu ni en Wuod Nyasaye mondo mi kwaseyie kuom ni en Wuod Nyasaye to kare koro wantie kod ngima mochwere ma nyaka chieng'. Apenji niya, kionge kod ngima mochwere ma nyaka chieng' kata kionge geno mar yudo ngima mochwere ma nyaka chieng' to ang'o midwaro e piny ka? Ang'o ma idwaro kata migeno mondo mi ibedgo e piny ka? Kata chieng' moro kia e piny ka tidhi kanye? Nikech mowacho ni ngima mochwere ma nyaka chieng'. Ok apar ka nitie ng'ato e piny ka ma ok dwar ngima mochwere ma nyaka chieng'. Ng'ato ang'ata dwaro ngima mochwere ma nyaka chieng'. Miyo ji ohero gima nyalo bedo kode, manyalo dhi kode nyaka chieng', ok gima nigi gikone. Nikech ngima me piny ka to nigi ndalone kendo nigi gikone. Mwacho Nyasaye omiyowa mana higni 70. To mana kochore matin to higni 80. To nyim Nyasaye Odiechieng' achiel en kaka ndalo 1000. To ndalo 1000 en kaka odiechieng' achiel. Koro in ndalo ma, ma Nyasaye omiyo dhano e piny ka. Samoro ka Nyasaye ng'iyo to oneno kata ka kata ka en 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 ma seche ok en kata odiechieng'. Nikech odiechieng' kuome en en en, en higni 1000. Koro dhano to neno ni magi higni mang'eny e kit ngimana. Lakini Nyasaye to neno ni mago gik moko ok en gima gima oromo pod otin. Koro omiyo dhi mosingo ne dhano ngima mochwere nyaka chieng'. Nikech mano okani to nus, gima thin, ok nyal, ok en gimoro. Kionjo, iluongo ni kionjo, Kiswahili wacho ni kionjo. Ionji aonja, en gimoro mana mionji tu. Mondo mi ing'e ni to kara ang'o mantie toke kacha. Tok ngimani ang'o manitie. To dhano ok ohero ma Nyasaye miyogi. Dhano ohero piny moloyo mar Nyasaye. Miyo Muma wacho niya, ni to kwahulo richowa en jadier kendo en makare. Excuse me. Excuse me. Muma wacho niya, ni ka wahulo richowa, Nyasaye bedo jadiera. Ka wafulo richowa, Nyasaye bedo jaadiera. To ka ok wafulo richowa, Nyasaye pod bedo jaadiera. Nikech wachne to en adiera, kendo wachne ochwere ma nyaka chieng'. Wachne osegurore e polo malo, wachne osemoko motegno, wachne ok nyal mukore. Wach Nyasaye no kata ng'ama nade matemo kedogo ok nyal nyalo, nikech en wach mogurore. Gik moko duto dhi kendo kalo, to e wachno to osiko ma nyaka chieng'. Ang'o momiyo higa ka higa tieng' ka tieng' nitie malando wach Nyasaye no? Dak giseweyo lande nikech wachno osiko ma nyaka chieng'. To kare mane wacho nang'o? Ni ka wafulo richowa, kwahulo ahula richowa, Nyasaye no en jadiera. En jadiera nikech ang'o? Nikech obiro ng'wononwa richowa mwasehulo. Richo mane ma in-go kawuono? Ma Nyasaye dwaro mondo miful. En richo mane? Nikech richo to ng'eny. Ji te mawuotho e piny kani, Muma wacho ni ji te osekoso teko mar Nyasaye. Gisekoso duong' mar Nyasaye nikech ji te gin joricho. Ne onge ng'ato kata achiel maler, ji te gin joricho. To Nyasaye nikech ong'won, osebiro mondo mi ores jogene. Jogenego gi en an gi in. Matiende ni kare nitie richo moko madonje ma ok owinjore wawuothie. To richo ok wawuothe, to wang'eyo ni wawuotho e richo, to Muma wacho ni ka wahulogi, Nyasaye dhi bedo jadiera e kit ngimawa. Jowadwa richo to ng'eny. E, richo ng'eny. Kendo richo mit. De ok omit, dhano dikoro oseweye. To richo mit, emomiyo dhano ohero richono. Nikech richo en gima mong'ore. Omit. Miyo dhano ohero richo. Nikech richo en gima biro kende. Kendo donjo kendo dhano more. Mor kode kabisa. Sama otimo richo to mor kendo winjo ka en sawa. Lakini Muma wacho niya, bura to nitie mbele. Nitie bura. Bura nitie bang' timo richono. Emomiyo kapok wachopo e bura to Muma wacho ni wahul richowa mondi mondo mi Nyasaye cha obed jadier e kit ngimawa. Richo to ng'eny monego wahul e nyim Nyasaye. Nikech Muma wacho ni kwafulo kamano to obiro weno, obiro weyonwa richowa mwasebedo kwatimo. Matiende ni kare ng'ato ka ng'ato nitie kod richo motimo e kit ngimane. To gima timore ma, ma, ma pod nyalo mako dho ng'ato en ni dhano ok dwar mondo ohul richone. Odwaro ni mondo opand richone, mondo mi oum auma richone, mondo mi richone kik nere. En owuon to ong'e ni otimo richo, lakini oumo richone mondo mi kik ng'ato ng'e ni otimo richo. Ng'ama nokor Nyasaye ok nyal konyo dhano. Nyaka dhano many mana gi yore owuon. To omanyo mana gi yore mag miganga. Omanyo mana gi yore maricho. Muma wacho kama. Kendo nopwodhowa kuom tim duto ma ok kare mwasetimo, timbe mag richo mane watimo. Nopwodhowa koa kuom, tu, tu, ti, kuom richowa duto. Muma wacho kama e Jorumi, Jorumi apar, Jorumi abich. Muma wacho kama. Apar gaboro wacho niya, kaka ketho achiel nomiyo bura oloyo ji duto, kamano bende tim makare achiel keto ji duto kare kendo miyogi ngima. Kaka ng'ato achiel ema ne richo odonjo kuome, mano mawacho ni ng'ato achiel ma en Adam. Ng'ato achiel ema ne richo odonjo kuome, ma richono noketho piny monjawo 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 ma Nyasaye oneno ni piny koro joga adwa ketho piny kod pi. To Muma wacho niya, Nyasaye noketho piny kod pi. To ng'at achiel ema nodong' mane ok oketho iluongo ni Noa. To Muma wacho niya, ni kaka richo nodonjo kuom ng'at achiel, kaka richo nodonjo kuom ng'at achiel, bende kaka tim makare kamano bende tim makare achiel keto ji duto kare kendo miyogi ngima. Nikech nimar ji noketho duto te e nyim Nyasaye. To koro ng'at achiel nomiyo richo odonjo e piny. Miyo ng'at achiel kendo machielo miluongo ni Yesu Wuod Nyasaye kendo nobiro mondo mi oketh richo. Matiende kare ng'ama oyie kuom Yesu Wuod Nyasaye to richone ka iweyone. Ng'ama oyie kuom Yesu Wuod Nyasaye to kare teko mar Nyasaye donjo nyaka e iye maketh nyaka matindo tindo ma, kod madongo dongo mosemoko kit ngimane. Ketho nyaka mise manoseger gi jasigu e kit ngima ng'ato nyaka gik moko mag ladhruok mosebedo e remb ng'ato obiro mokethi momuki matindo tindo mokoloko nikech entie kod nyalo kaachiel kod teko. Miyo nitie weche makomoko e kit ngima ng'ato Nyasaye kende ema nyalo nyalo. Donge ineno ka iwacho adiera ni kit ngima dhano nitie weche mang'eny mopogore opogore momoko e kit ngima dhano. To gigi te gin gik ma ok nyal wuok. Gik mane kit ngima dhano ok en gima inyalo luok kod sabun mawuog oko. Ok en gima inyalo dhi ka ng'ato moro kata juoga moro modhi olosnigo ma giwuogi. Richo kosedonjo kuom ng'ato to onge kaka onyalo wuok en e ngima ng'ato. But nitie ng'ato achiel kende manyalo gole. Miluongo ni Yesu wuod Nyasaye. En kende monyalo golo richo e kit ngima ng'ato. Nikech en e ng'ama ler kendo makare mano biro mondo mi oketh teko ka teko mag mudho. Ok ine kaka lang cha chunje mag mudho sando ji kendo mako ji ni mana nikech richo ma dhano timo. Ok gidonjo ni nang'o, gidonjo mana nikech nitie mudho moro e kit ngima ng'ato. Nitie gimoro marach momako kit ngima ng'ato ma ok nyal wuok kuom ng'ano to mak mana ni kawo pache dhi moyawore. Ma wang'e oneno koko dhi wacho ni ooyo kara asebedo katimo gima kama kama to kara ok ober. Oketha kendo ohinya. Donge iseneno kata mier ma weche omoke matek Nyithindo nitie, jonyuol nitie, to ler onge dalano. Awuoyo kuom ler mane? Awuoyo kuom ler manyalo golo ng'ato e midhiero kaachiel kod weche ma dholuo wacho ni kuong' mak anyuola. Ma komako ng'ato to kata dala onge gimoro manyalo timore nikech mudho nitie e dalano. Aseneno kuonde ainago. Nyithindo nitie kendo nyuol. Yawuoyi nitie kod nyiri. To mudho mantie dala. Nikech yawuoyi gi ok gichomo kuro. Nitie mourore ma piny orundo nitie. To kata ka nitie moko to ok ginyal dak maber e kit ngimagi. Yudo ka wacho ni entie kod dhako to dak mo malong'o to onge nikech nitie lang chunje moko mag mudho mane opidh ei dala ka ma kosemako ng'ato to ok nyal wuok mopa okawo pach ng'ato mopando modino it ng'ato kaachiel kod wiye ok onyal neno gimoro marach madhi mbele Eno ni en sawa, to kar ok in sawa. Kata nyithindo ma nyiri be nitie dala. Donge ineno ka girochore? Nikech nitie lang chunje mag mudho ma dhano osehero mondo mi otigo kendo wuothgo, to ok gifwenyo ni kare giwuotho e mudho. Giparo ni pod gintie joma kare mowuotho kama ber, to kare gikia. Kanisa to gidhi. Omiyo anyisoga ji pile ni dhi e kanisa kende ok onyiso gimoro. Ji te nigi kanisnigi. Ng'ato ang'ata dhi e kanisa. Lakini gima duong'e moloyo ni to kanisa kama idhiyeno bende ni inene ka teko ma Nyasaye wuothe to bende ineno ka nitiere teko moko ma, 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 mag mudho ma teko ma Nyasaye nyal tieko e kit ngima ng'ato. Nikech ok onego abed mana dhi e kanisa nikech kanisa en mara. Ji mang'eny wacho ni kanisa ne en mar kwarwa. Onge wach. Kwaru notimo maber. Nokelonu kanisa. Kanisa ne en mar jonyuolna. Onge wach. Jonyuol notimo maber. Nokeloni kanisa. Kanisa no ahere nikech en entie kod kunyi ni kendi. Onge wach. Kanisa no ber abera nikech chieng' mitho to gibiro nyiewoni sanduk kod law. To bende iseneno ng'at mane odhi mowiti ei bungu ni notho nikech noonge kanisa. Kanisa biro biro One odhi e kanisa ok odhi e kanisa, obiro biro. Waseiko mang'eny. Mane ok dhi kata e kanisa, to chieng' motho, pase nyaka nenre, nyaka bi ike. Ike. Koro in mari no, to en ena mari. Lakini nako ni mano ok oromo. An ba dhi e kanisa, an kanisana. To po kanisana no ok oromo. Gimoromo en Yesu wuod Nyasaye. kende moromo to bende in kod Yesu no e kit ngimani to bende inene e kit ngimani gimoro mitimo to bende iwuotho kode e kit ngimani to bende inyalo timo nende to bende inyalo yie ni adieri Nyasaye to nitie kendo Yesu tiyo. Mano kende gima duong' monego bed e kit ngima ng'ato. Ok ni gik moko naneno ni oh, en en sawa en a a. Nyasaye no bende wuotho e kit ngimani. Yesu bende timo gimoro e kit ngimani. Gima duong' moloyo monego obed e kit ngimani, Yesu wuod Nyasaye omako bada. Kendo otiyo e kit ngimana kendo anene kotimo maber. Maka gochoga piny malamo. Taneno ka Nyasaye no oduoko lam alamo mara. Gima dwaro tayudo nikech alame. Winji. Nyasaye dine bed ni en kod obwaguzi. Nyasaye dikoro jogene malame ni mbele gimoro amora. Dikoro gin mbele gimoro amora, ma ka mwandu dikoro gin go, ka pesa dikoro gin go, ka ngima malach madhi ndalo mang'eny dikoro gin go, ka gin gin dak maber dikoro gin gimoro amora dikoro gin go, udi maber gin ma dikoro gidake, dikoro giringo gi geche mabeyo, gin ma dikoro gin nyaka gi ndeke. Ang'o momiyo Nyasaye ok otimo mano? Nikech Nyasaye ong'eyo ni komiyo dhano gigo to dhano wiye biro wil kod Nyasaye. Miyo Nyasaye dwaro ni mondo ilame, to sama ilame no ema ochiwoni gima idwarono. Nikech owacho niya, ni luonga uru ka kinde pod nitie munyalo yudago, manya uru. Mano e sama onego many Nyasaye no. Kik chunyi jogi ni ng'ato wacho niya, ni an to Nyasaye naselame higni mathoth, asewuotho kode, asemanye higni mang'eny, to pok aneno gima otimore e kit ngimana, ni onge gima maber maseneno. Ng'ato kik wuondi. Nyasaye no en Nyasaye maneno. Kata ka ok oduoko sano to obiro duoko. Apenji niya, Musa nochopo Kanaan koso ne ok ochopo? Ne ok ochopo nikech ang'o? Nowuotho kod Nyasaye no higni piero adi? Nyasaye noromo kod Musa ka en jahigni 40. Nyasaye ochako kedo kode e piny Misri kuom higni 40. Mano ochopo higni 80. Higni 80 ma jogo ma sani kochopo to ok giwuothi giti kendo giol. Musa ne pod kedo ne nyithind Israel e piny Misri. Ochako wuotho kendo ei thim kod jogi higni 40. Mano higni 120. To ne ok oneno ochopo Kanaan. Ne ok ochopo Kanaan. Ipenjo Nyasaye ne ok winjo lamo mar nowinjo lamo mag Musa. Mano ochopo kama koro nyithind Israel nogomo ne Nyasaye. Ma Nyasaye nokone Musa ne Musa, iyi osewang' kod jogi adwa tiekogi e thim ka te. To in ema biro keti mibed piny maduong' kendo oganda maduong'. Ma Musa nolamo Nyasaye, moywak ne Nyasaye mokone Nyasaye Nyasaye. Ka jok moko mantie ma jopiny mamoko pinje mamoko nowinji ni nigolo nyithindi Misri mondo mi ibi tiekgi e thim ka, gibiro wacho nang'o? Nyasaye an mano ok anyal yie. Olamo Nyasaye moko Nyasaye ka kare ber to gol nyinga e kitabu mar ngima. Nikech notieko jogi, Nyasaye nowinjo ywak mar Musa mokoni koro ok anatiekgi. Musa, aweyo jogo koro to gibiro chopo Kanaan. Nyar ng'at mar Nyasaye winjo nyaka lambe, mane nyalo luwo lamo Nyasaye ma Nyasaye lok pache. Nyasaye ne wuotho kode. To mana nikech timbe mag dhano gi richo mag dhano nomiyo ok ochopo Kanaan, lakini nonene. Nyasaye dwoko lamo. Kik ipar ni inyalo bedo higni go te ka in kuom Nyasaye to Nyasaye ok winj lamoni. Nyasaye winjo lamo. Kendo gik mineno timre e kit ngimani mamoko iparo ni ok beyogo, gigo Nyasaye ema timogi e kit ngimani. Emomiyo adwa koni kawuono niya, gimoro amora mineno ka timore e kit ngimani ma ok ni kare, Obed ni isetuori kuom higni marom nade kirito Nyasaye mondo ochangi, pok ineno chang. Ok ni Nyasaye ok winj lamoni, to bende ok ni Nyasaye ok winji, owinji kendo owinjo lamoni, lakini ema Nyasaye nitie kodi kod lengo. Entie kodi kod saa mosechano. Gimoro amora Nyasaye tiyo kod chenro. Nyasaye ok en jajua kali. Ah ah. Chenro mar Nyasaye oriere tir kendo ler. Kendo Nyasaye ong'eyo ng'ato ka ng'ato maluonge kod chuny madiera. Omiyo kawuono abiro mondo mi awuoye kodi. Akoni ni to bende ing'eyo ni Nyasaye no en emonyalo miyo ng'ato obed ng'ama kare. En emonyalo loko ngima ng'ato, onyalo loko pach ng'ato. Ng'at moro mane oserundore, ng'at moro ma koro ne kong'o oserundo, ma kawuotho to ringo mana nindo mana e mitaro, en kama entie to laya laya oyaye, nyaka brakes mag lachgi nosechot. Mago e ng'at moro ma Nyasaye kogolo e chandruok machalo kamano, moduogo chung' kendo moparo Nyasaye no, onyalo lamo Nyasaye no gi pi wang' ka pi wang'e chwer piny, koparo kuma Nyasaye ogole gi wich kuot mane en go, kaka ne ji nyiere kendo ne oluonge nyaka gi nyinge, mane ji ochake nikech tim mane chalo mane timore e kit ngimane. Ng'at ma kamano nyalo ywak Nyasaye, moko jogo e piny oko Nyasaye, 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 aseneni e kit ngimana gik mitimo, omiyo gik madongo misetimo ne Nyasach kwe, omiyo apako nyingino kendo adendi. Nikech Nyasaye nyalo timo ne ng'ato. Onyalo timo ne ng'ato mogol ng'ato kama tek, moket ng'ato kama en owuon modwaro. To in kare mane mineno ka tek ma Nyasaye ok nyal timoni kawuono? Ng'e ni Nyasaye nonyalo. En Nyasaye mantie kod teko. Nyaka chunje mag mudho duto te Nyasaye no nyalo golo. Obed ni en tuo machal nade Nyasaye no nyalo ketho. Obed ni en richo machal nade misetimo. Muma wacho niya, ni Nyasaye no biro pogowa kod richowa mana kaka mudho en te, mudho, mudho pogre kod, kod ler. Mana kaka polo bor kod piny, e kaka Nyasaye bende nyalo pogowa kod richowa duto te. En to mane misetimo mang'eny kata matek mineno ka Nyasaye ok nyal golo ng'wono ni en mane? Richo to nyalo ng'wono. Obed ni en mapek machal nade? Obed ni en mapek ka kiseru. Nyasaye nyalo ng'wononi kendo nyalo gole moketi thuolo mibed ng'ama ber kendo ng'ama nikare. Aduoko ne Nyasaye no erokamano seche machalo kamagi. Ober ma nyaka chieng'. O Nyasaye maber ndalo duto. Miya adwani alame kod ng'ato seche machalo kamagi. Nyasaye oparie kama intie mondo mi oriti kendo otimni maber. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Kama entie kulwe piny mondo walam Nyasaye. Nyasachwa aduokoni erokamano. Nikech janeno mara kamoro amora ma entie. Nyasaye pare kendo itimne maber. To duong' kod pak noduog e polo malo. Weche matek momoko e kit ngimane nyaka moko mawito nyaka pache Nyasaye akawo aketo e lweti ni mondo mi ipare kendo Nyasaye timne maber. Ndalo duto to duong' kod pak noduog e polo malo. Akwayi Nyasaye ni berni mondo mosiko manyaka chieng' obedie ka. E nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. To adwa lamo kod ng'ato kendo, ng'at moro mapok oyudo Yesu nikech ka intie oko kanyo to ionge kod Yesu, akoni ni ngimani rach. Ngimani rach nikech jachien koro koko jok nitie to biro tieki ma onge ng'ama biro siri. To Yesu en e okumba marwa, en ema onyalo sirowa e diere ma weche tek. Kinde ma weche omwomowa, en ema onyalo chung' kodwa. Miyo adwaro ni mondo walamie, walamie wach, walamie gi ng'ato kawuono seche machalo kamagi. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi iwar dhood chunya. Keta thuolo, ng'wonna richo duto te nikech ajaricho. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, to gol nyinga e kitabu mar tho. Analuwi kendo anatini. Aduokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono many kanisa maber miyalo injili kendo puonj nitie motegno. To Nyasaye biro ting'i malo kendo Nyasaye biro tiyo kodi. Nyasaye biro riti, Nyasaye biro wuoyo kodi. Obiro chieli kod ohinga mare. Nyasaye no biro timoni maber. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Namba na nitie e screen ka 0722 944 623 to kata Airtel be nitie 0731 495 873. Kigoyo Nyasaye biro konyowa, wabiro lamo e nying Yesu ma Jawar. Adwa lamo lamo mogik. Nyasachwa adwokoni erokamano ni Lulu TV. Nyasaye parie jotich mantie Lulu TV ka. Nyasaye parie nyaka jatelo ma, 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 ma mogik Sam ma wuon Lulu TV. Nyasaye akawogi to aketogi e lweti. Ni duong'ni Nyasaye kaachiel kod pak mari notimre maber e kit ngimagi. To Lolwe TV biro idho nikech waseneno gik mang'eny mabeyo Nyasaye mitimo ne Lolwe TV. Med iting'e malo kimedo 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 jole Nyasaye. To duong' kod pak noduog e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Shalom. Amen. Nyasaye ogwedhu.